open all the time. Manakaka na wasingo waduke liponi kama jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oketo gavana ma Nairobi Mbero Maliet ewi weche mag tiyo marach kod omenda mag jopiny kaluwore gi report mar Auditor General. Babu seyo Sakaja kuom tiyo kod bilion 10.7 e chulo kinde 11 mane ochung'ne kaunti no e doho ewi buche. Bende seyo Sakaja kuom chulo jotich manyawawa omenda maromo milion 226 kaachiel gi omenda machielo maromo bilion 2 ma oyangore ne ochulo jotijege. Wino nigi ler mathoth. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyudore e Mbero Maliet ewi seyo mar tiyo marach kod omenda mag jopiny kaluwore kod report mar jachand buge maduong' mar sirikal Margaret Nyakango. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino owuok tung' mosuo kod tend Johnson Sakaja kuom tiyo gi omenda maromo bilion 10.7 e chulo okinde 11 mag kaunti ma Nairobi ewi buche madhi nyime e doho. The county had 832 cases. A mere 11 advocates were owed 10.7 billion Kenya shillings. 11 advocates owed 10.7 billion Kenya shillings in fees, and a further 121 advocates owed another 10.2 billion Kenya shillings. Hence, legal fees for 132 lawyers stood at 20.9 billion Kenya shillings. Report mar Auditor General ne oyango ni okinde mamoko maromo 121 mayalo buche 832 e lo county ma Nairobi bende bandho tend Sakaja omenda maromo bilion 10.2. So you want to tell me that Sakaja has already paid 11 advocates 10.7 billion Kenya shillings. It means that every advocate was pocketing 1 billion, close to around or approximately 1 billion Kenya shillings. What is the governor doing? Babu bende oketo Sakaja e nyong'ong kuom chwalo omenda maromo milion 226 ne jotich manyawawa mag kaunti ma Nairobi e account mag bengi maromo 46. 226 million Kenya shillings from the salary account was paid through 46 fictitious transactions, not supported at all and not related to salaries, which means 226 million again stolen. That is on page 5 of the report. A report mare Auditor General Margaret Nyakango wacho ni omenda maromo milion 226 ne ochul jotich matijegi ok ong'ere e accounts mag bengi maromo 46. Report makamano bende olero ni omenda maromo bilion 11.2 ne ochul jotich, kata kamano records mag bengi yango ni mana bilion 8.8 kende emane ochul jotich. Mae kelo penjo ni omenda maromo bilion 2.2 ne odhi kanye. Sakaja says he paid salaries of 11.2 billion Kenya shillings, but records of banks and IPPD shows only 8.8 billion Kenya shillings. Hence, 2.2 billion Kenya shillings was paid to ghost workers. Eko machielo, Babu oseyo tend Johnson Sakaja ewi nyiewo loche mag chodho minyaga e nengo mar milion 771 e kinde ma loche makamago to nengo gi gin milion 100 moro ka moro. That money has been stolen. Remember, the vehicles were supposed to be bought at 100 million, but the amount of money that was paid to the person who was selling the vehicles was 771.6. Therefore, 671.6 million has been stolen, found on page 12 of the report. Babu bende oseyo County Assembly ma Nairobi kuom nindo e tijgi mar ng'iyo ka sirikal mar County ma Nairobi tiyo kod omenda mag jopiny. Ne omedo wacho ni kaluwore kod report mar Auditor General, Governor Sakaja onego bed ni itero pacho kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny. The MCAs are disappointing Nairobians and Kenyans because money meant for development. This money should go to different wards, what the MCAs are not realizing. This development should go to different wards, up to the ward level, the village level in Nairobi. But they are quiet about this thing. They don't want to talk about this thing.
Some of them are very okay. Some of them have been pocketed. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bad penyo wacho mochung' ne